ni watem mondo walu kiluwa makare. Kuom mano kwayo jolupo ma Nam Lolwe mondo were chutho gi tiyo gi kiluwa marichogo. Kama kwayo ma ochiw gi ofisa mochung'ne weche lupo e South Uyoma Ward bende migosi Felix Odhiambo. Gi kawuono ni akwayo jolupo mawuok Rarieda, mawuok Homa Bay gi mawuok Seme. Watem uru mondo walu kiluwa makare mwanyalo bedo gi sustainability na wale. Kwayo mara maduong' ne jo matimo kiluwa, especially the neighboring counties. Watem uru wati gi kiluwa maber mondo mi namni okonywe e higa mambele nikech ok wati kode kawuono, but watiyo kode kawuono, nyithindwa be biro tiyo kode. Koro kwatiyo kode maber, nyithindwa be biro tiyo kode. Magi giwacho ka jakom riwruok mar jotend dho wedhe Rarieda kuno Shiraji Aruna to kod coordinator mochung'ne tend dho wedhe Rarieda kuno George Owuoro Tuoma bende ogolo mana siem ne jolupo ka gijiwo wach tiyo gi kiluwa makare. Nede mawang' auchiel go, ariyo wuok Rarieda to ang'wen wuok Seme. Wakwayo jowetewa ma jolupo ma Seme gi Rarieda ni ka gin kod yie makare kaluwore kod rech mosedok piny nikech kit kiluwa marach, to wawe kit kiluwa marichogo mondo walu kiluwa maber ma dimiwa yuto, nikech rech osedok piny nikech kit kiluwa marach mosebiro ka waluwo. Gima mondo awach maduong' kabisa, nakwayo jo Homa Bay mondo wagol gigi e nam mondo mi rech obedie e nam, mondo nyithiwa mabiro chiem mok ni rech orum e nam, nikech wan jok ma oyier gi jopiny mondo protect nam, to wan ema wawe ka nam kethre. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Kadhi kaunti Migori, jagoro maduong' bura mar ODM Edwin Sifuna koro nyiso piny owacho mondo mi oket omenda maromo shillings bilion 450 ne counties e komenda mag 2025 2026 ka owacho ni mano en achiel kuom winjruok mane gibedo godo e piny owacho ma Manywanda, e winjruok mane ikete kok gi kind duond bura mar ODM to kod UDA. Kanolo semo ma Migori, kaunti Migori, kinde mane hingo odiochieng' mag jochiw thieth makony mago nurses ne oyango ni orem yudo adiera gimomiyo migawo mar omenda keto omenda maromo na bilion 405 ne counties kar bende winjruok e kind ODM to kod UDA kind piny owacho ma Manywanda ne onego bed ni keto omenda maromo shillings bilion 450 koyango ne piny owacho ma Manywanda ne en mano mane obiro kamoro achiel mondo jopiny oyud ber tok chiwo thuolo mondo migwel ji elemo mopogore opogore. Iko kwa hiyo mkataba kwamba pesa ziongezwe kwa county government. This is the article 3 of the MOU that I wrote. And it says, Governor, that in this financial year, hatutakubali kama Family of Devolution anything less than 450 billion Kenya shillings. Wakati unakaa unaniambia ati 405 billion ndio unatuma Mheshimiwa Mbadi. Hiyo ni kukiuka mkataba kati ya ODM na UDA. Hiyo mkataba haikuwa ya kupea watu wetu kazi, ilikuwa ya kuhakikisha kwamba nyinyi haswa ambao mmebeba mzigo mzito katika taifa letu mnaweza kupata haki yenu. Sifuna ne owango ni winjruok apar mabende ikete kok gi kind ODM kod UDA pek ne nitiere weche mag bero chenro mag tend loch gwenge kamoting'o chwalo ne gi chenro mag mowinjore ka okete pend chike ma pacho ka. Kayango nitiere jomoko manyalo dwaro ni mondo kik ogo dhoge weche machal kamago e winjruok mane bedo kind ODM to kod UDA. Kata kamano gimiling nikech mago gin jogo madwaro mondo mi giyud ber giwegi. As an SG of ODM ukiniona mahali ujue sijaenda hapo kuuza watu. Wakati ambapo tunaenda kusaini mkataba na Ruto, hiyo mkataba nimewaambia niliandika mimi mwenyewe kwa ofisi yangu bwana. Ukiangalia kipengele cha 3 ya hiyo mkataba, hawapendi ni kuwakumbusha MOU inasema nini. Your Excellency, we say that you must support devolution to its fullest. Number 1, we must give the money that is responsible for all the functions that devolution zifike kwa ground. Hawezi kudevolve functions na haudevolve pesa. Iko kwa MOU. Number 2, tulisema we want timely release of money. Achich Philip Aroko majudoginek mar manager od bura makasi Paul Charles ngondo were dowe othuolo gi omenda maching kata cash bail mar omenda maromo shillings 1,300 ma en bang' Jamin Buche yango ni Aroko osebedo katimo gimoro amora ma dodwaro. Mukum chike momiye kanyakla gi omenda go en Aroko idwaro ni owe oboke ne mar wuoth kata passport e doho kik odhi e kaunti Homa Bay kendo kik otim gimoro amora maketi tudruok gi anyuolane kata gi achije mamoko. Ka omedore bende Aroko ok oyiene donjore e yo moro amora gi neno lipode maseche te motudore gi apisas matimo nonro e wachno mibiro gwel kendo tarik 3 dwe manyien. The situation that we are in is very unfortunate. I don't want to talk about it because it's under investigation and I want to leave it for the police to do their job. They summoned me to come. I am here. If anybody has anything that wants to ask me, I'll be ready to answer it.
MC machon ma Kabondo East Ward e kar chung bura ma Kasipul James Okeo Cheng no wito ngimane. Okeo Cheng ma jing pabiro koda bira wito ngimane kane Erika itere mondo mine odi thieth ka thieth moro Kisumu kaluwore gi wadgi matin Daniel Ambassa Cheng MC no osebedo ka tuore kuom kinde moko ka osebedo kitere ka thieth iduoke pacho kama chiegni ni eka nowuok e kar thieth kata kamano chal mare bedo marach emanyoring kode kar thieth to wito ngimane kainiyo. Okeo Cheng ne obedo MC ma Kabondo East nyadiriyo mano 2 terms kochakore higa ma 2013 nyaka 2022 e kinde loch mar Cyprian Awiti ka governor e county ma Homa Bay. Jaduong fell sick sometimes back boko budha inya nyoja en gi issues health problems kai to no the hospital cause the hospital kudugo taneno ka health is not all right koro bang kano adhi to no team ne odhi ka specialist koro nyo bet mana matin to ne watere hospital nen synergy ma Kisumu cha koro kane wacha kwaduoge dala to bet koro kanyo bet to or develop breathing problems kaito konyo waringo kode he passed on kwatere hospital. Ka wergi mago en speaker mar Od Bura ma Senator Mason Kingi seyo jotelo mag kweth mobalo gi piny owacho kuom gino mowacho ni gipogo ganda jo Kenya e lai mag dhoudi. Magi wacho ni Kingi wacho ni duond buch siasa mag Gachagua en mano mochuogi kalure gi weche mag akweda mag dhoudi. Sisi kama viongozi hatuko pale kwa sababu ya minajili ya sehemu tulizotoka. Tuko pale kuleta Kenya pamoja, kuleta kabila zote pamoja, kuleta maeneo yote ya Kenya pamoja. Ndio maana kila wakati tunatembea pembe zote za Kenya. Na tutaenda mapana na marefu ya Kenya kuleta wa Kenya pamoja. Jarbura ma Mumias East Peter Salasia kurwacho ni kweth mag jog mano manro gi bunda pod ok oyangi bende ne oyangore kata ne gin kaka jokanyo mag Okwach Kich ne omonjo nyamburko mage kendo chelo gi kod magina kapok ne gimake e uto bende bawe mbui mare mar X odiochieng' kawuono kar Saburu ne oyango ni jogo mane umo wengegi ma kwan gi oktin ne 15 ma bende ne omano rekod magina kido mar AK-47 gin mago manogo gi gono e wang' apaya to kane osebedo kod limbe gwenge mag Isiolo kabinde wango ni ne gichako mucho magina kabinde gi mucho tie nyamburko mare kapok ne gimayo jorit mage $1 mane gin godo kalure kod jod burano yango ni nyamburko gin mago mane osebedo kaluwogi kendo bang'e ne gidhi gigeng'o negi kagiesa ne wacho ni ngimane ntiere kama rach bende gin jogo ma okaw kendo dhi godo kamoro ma pod ok oyangore. Magi duto ondiko e mbui mare mar X. Mane mokele giko mar miweche manyien mago matuche kor gwenge. Tudri kodwa kanyo koro mo 11 ne weche mok manyien machoke 12 sachel weche manyien adimba ka achiel kod kuku mar wach nyinga Ochieng Emmanuel. Magone matuch e kor gwenge gi Ochieng Emmanuel. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mino kemba koja bokwaya wayangola Lea sungu mino moro muntungo nyangalego Tabuyo ya muka kwambo mene kondole mona Wea nyisi pinye ni miyo donge nyakaluo Uketa konya pile kachando ruokola Mamimi aneno kaya wa moko berna Nyagi yuta luoro adendo kamisi totewe Nyagi padyo nyangu ninoyo wene nyagi mweti mirwa inda Ida disongoi Oso na jonga kanle wini kusiye kuna Iwa jadiera Tabuyo na tinyi balote
ni ojanore mama nyagi mili ni usomu kukonge kiso ngala ni riek maseni kale nyaka pe Zimbabwe ni some South Africa bende Ichaki duke Kenya iri wogine duto Sekretari ya maendeleo ya wanawake Junyile kiengi mondeli yeni Dogondo duto pakini konyogi arambe Kendo gilugi duto ni mino kondo minwa Kiduto morta na kichungi dumoga